Arwakou uduto kamoro amora munenowae kawuono e puonjruok mar wach Nyasaye kaka osesingo mondo mi wapuonjre. Wakaw thuoloni mondo mi walam Nyasaye. Wuoro maler, didek mimiyo duong', duokoni erokamano nikech gik mitimo e ngimawa dongo. Kiloso thuolo machalo kod ma mondo mi wapuonjre wach mari makelo konyruok e ot kama jogi gi obetie kendo nene wachni ni kawuono Nyasaye akwayo kwe kod hera mari makende kiyawo chunywa kod pachwa mondo mi wawinj wachni e yo mowinjore kendo mani kare mana kuom tekoni e nying Yesu wakwayi amen. Nyinga en Pastor Morris Otieno mar CCA Dala Hera e bade ma Nyamasaria. Kit ngimana ang'a mowar kendo ahero Ruoth Yesu kaluwore kod gik madongo mosetimo e ngimana. Ng'at Nyasaye ang'eyo ni kama intiere nitie gik mang'eny ma ibende inyalo timo e nend Nyasaye. Bende nitie gik mang'eny ma kama intiere kawuononi ineno momiyo inyalo miyo nying Nyasaye duong'. Gima chando chunyi momako pachino ok in ema okwongo chandi, be ok in ema okwongo maki. Bed king'eyo ni nitie ji mamoko bende ma nene nie chandruoge mapek moloyo ma intie kendo mikale sani no. Mana ka afulo ni an ng'at mogeno kuom Kristo kendo an ng'at mowar. Atiyo tich Nyasaye e bwo piny mamwalo ka mondo mi waresre waduto ka wabedo kod geno e piny cha mabiro. Ruoth Nyasaye ogwedha kod dhako achiel kod nyithindo adek. Mago gin gweth kod ng'wono mar Nyasaye. Emomiyo kama intiere no bed king'eyo ni sa pok olewo, thuolo mari biro kendo Nyasaye biro loso. Wadwaro mondo mi wapuonjre wach Nyasaye e gimiluongo ni chung' motegno. Chung' motegno e gimoro amora mitimo. Jo Kristo wetena, ne ochopo sa ma koro ne Nyasaye oparo mondo mi ogony oganda jo Nyasaye e twech. Twech ma inyalo tweyi kawuono samoro opogre gi mane oganda jo Israel ne nitiere. To e kinde mwabiro bedo ka wasudo e wach Nyasaye ni in kod an wabiro yudo kama otwewae. Kasto gimotweyeno chunyi biro loyi kod bura mit ifweny ni kara onego gonyi. Bed kod geno kuom wach ma kawuono. Ndiko marwa dhi wuok e kitabu mar Wuok sura 14 matindo 10 kadhiyo nyime. Kendo abiro somo kuom yie. Kane Farao ochopo machiegni, Jo-Israel noting'o wang'gi moneno ka Jo-Misri lawogi machiegni, mi ne giluor ahinya, kendo ne giywak ni Ruoth Nyasaye. Ne giwachone ni Musa niya, Donge liete ni Misri? Ang'o momiyo nikelowa oko e thim ka mondo wathoe? Koro ne gima isetimo kuom golowa e Misri. Donge ne wanyisi kapok wawuok Misri ni ng'at ni ng'ama kama, gima kama biro timore? Ne gi ne wakweri ni mondo iwe wati ni jo-Misri Da obedo maber ka wan wasumbgi moloyo tho e thim ka. Musa nodwokogi niya, Kik uluor, chung'uru motegno mondo une kaka Ruoth Nyasaye biro resou kawuono, nimar jo-Misri munenogi ok unuchak une kendo. Ruoth Nyasaye biro kedonu, omiyo un ling'uru aling'a. Ruoth Nyasaye nowacho ni Musa niya, Marang'o iywakna? Wach ni jo-Israel odhi nyime. Kaw luth irie e nam mondo nam opogre koni gi koni, eka jo-Israel ong'ad kawuotho e lowo motwo. Abiro jiwo jo-Israel, jo-Misri mondo olaw bang'gi. Nying Nyinga noyud duong' kuom loyo Farao gi joge mag lweny gi gechene kaachiel gi joidh faresene. Mano en andiko mwadwa lalore kodu odiechieng' ma kawuononi. Nikech en wach madwa jiwi medi teko, dwa jiwa meda teko, dwa jiwowa mondo wabed ka wang'eyo ni e gimoro amora mwakadhe nitie geno. Wuoth nochakore bang' ka ne oganda mag jo-Israel ka ne gin e piny mar twech mane osetwegie kuom ndalo mang'eny. Bende adwa nyisou jowetena ni ei jo Misri, jo-Israel manie piny Misri mwawuoyo kuomgi gi, ne nitie moko manonyuol kanyo. Ng'enygi ne gin jok manonyuol kanyo. Omiyo inyalo bedo e twech mikia ni ang'o momiyo otweyi. Oganda jo-Israel gi ng'enygi ne gipo nono ka giyudore ka gin e twech. Gima nomiyo gidonjo e twech to ok ne ging'eyo. Mana kaka ng'at ma miyo ma Nyasaye ogwedho kendo pek inyalo po ka oyudi gi ketho, mitayo teri e jela otweyi kanyo, to ndaloni mag nyuol chopo tinyuol ka in e jela. Winji, sama inyuol e jelano, ng'e ni inyuolo mabus machielo. Koro nyathini dongo kong'eyo ni en ei jela. Kendo jela kanyo chalo dalagi nikech kanyo ema odonge, omiyo ngima mar jelano berne be ok one ka osandore kanyo. Mak mana ni in min-gi manomaki koter kanyo gi thuon, kong'adne bura samoro ataro mar chik, chunyi nyalo bedo malit kineno ka nyathini to tuge liare, Kendo chunyi nyalo bedo malit kineno ka jogi ok ni kodi seche duto, ma in ichung' kar kendi kendo ibedo piny mos. Ka in ei jela ka, inyalo lamo Nyasaye mondo mi ka Ruoth nyalo pari to gonyi kendo keti thuolo iwuog oko. Ma e sa ma Nyasaye nyalo winjo alam mari. Kendo seche moduoko lamo mari, to nyathini nyalo chung' ataro kod chik kod kwayo misebedo kikwayono. Mitayo chako penje ni yaye minwa, e sama nye wantie dalawa kacha, donge nakweri ni kik wawuog ka? Nikech polise moting'o bunde kod ludhegi magi moneno kaka wuonegi kaachiel kod owetene. Ang'o momiyo igola dalawa kendo ikela kama kia? Sa nyalo chopo matek mana kaka nochopo ne Musa. Bang' ka ne oganda jo-Israel oselamo Nyasaye, mi ywakgi nochopo e kom duong' mar Nyasaye e polo malo. Sa nogik mondo mi koro Nyasaye obi oresgi oko mar twech. To e sama notimo ma, Jawasigu bende nochwako chuny jogo mane ne jo-Israel nie bwo loch margi kendo notweyogi mateka. Emomiyo sa ma gik moko ne timore, gigi ne timore mondo mi ochop kare kaka ne andiko osesingo. Ndiko ma Nyasaye leronwa wach moro ni jogi koro ne ywak ne Musa ka gikone ni donge ne wanyisi e sama ni igolowa e pinywa mar twech ne wanyisi kacha ne ber wan wasumbni to wanyalo chiemo kacha ne ber ne wan wasumbni to sach nindo koromo to wadhi nindo kacha ne ber ne wan wasumbni to koromo sach dhi rieruok to wanyalo riere chirni mag jo Misri mabecho kacha ne ber To kane wan e twech kamano, to ka nochopo sa ma wan kijande wadwa dhi mondo wamany nyiri mwanyalo sero, ne wanya wuotho e kor gweng' kanyo mwayudi. Kacha ne ber, seche ma yawuot Misri dwaro nyiri ma ginyalo sero, ne ginyalo biro kuomwa to giyudo ka wantie kendo watimo kodgi anjawo. Mar ang'o ikelowa e wuodhni? Wasewuotho aming'a. Koro kuma sa ogikieni, wadwaro mondo mi waywe, to ok wanyal yweyo nikech kwang'iyo chien, aneno ka geche mag lweny biro. Jogi dwa biro mondo mi ojukwa, gidwa biro mondo mi ginegwa, jogi dwa biro mondo mi otiekwa. Ng'at Nyasaye kama intiereno, chunyi wacho ni an pok adhi Misri. Chunyi wacho ni an pok adonjo e jela. Chunyi wuoyoni ni in onge chandruok mosemaki motweyine. Omiyo gima wacho wach twechni othoni obindi. Adwa lero ni tiend wach achiel mondo mi iwinj gima kelo. Adwa wuoyo kuomi kuom chandruok mineno ma omakino. Donge ine ka itemo mondo ipuonj nyithindi to kata kamano girochoreni arocha. Mano en jela mosetweyie kendo kata item machal nade to ng'e ni in e bwo twech. Kata item ringo kodgi michop kodgi e university, jawasigu biro lawogi nyaka kanyo machak duokni gi dala e dhoot ka. Kata de nyako wuogi madhi kendi eka tedo ma nyuome matim kode arus ma ji miel ma dong' ka sigana. Awacho ni ni jawasigu dwa lawe nyaka e ode kamodhiye machak golnigo maduoke ei dalani ka. Adwa wuoyo kuomi ng'ama miyo ma wuodi ero osekendo nyarwegi maber kendo ipako kaka otimo gima owinjore kendo mani kare. Ahera miyi ndalo nikech jawasigu to ero oselawe mosedonjo kode nyaka e keny mareno. Kendo nyarwegi mipako maber ni dwa wuok machak dogi. Nitie gino moseloyi kendo dhiyo kodi. Jawasigu kia ng'eyo digri kata title ma in go. Jawasigu kia lony kata gima itimo momiyo iyudo mwandu mag pinyni. Jawasigu ok ong'eyo tich mitiyo ng'at Nyasaye. To nitie geno moro ma Nyasaye nyaloga kelo e sa mogik. Tielo kogikni ma koro piny ochami, nitie kama konyruok kod geno mari nyalo wuokie. Wabiro lero kama konyruok wuokie e seche mabiro kanyo. Bed king'eyo ni andiko ma Nyasaye ne wuoyo kod Musa. Mo Nyasaye onyiso Musa wach. Winji Musa. Nyis oganda jo-Israel ni kik gibed maluor. Kisomo kare 13, Musa wuoyo. Nodwokogi niya, Kik uluor, chung'uru motegno mondo une kaka Ruoth Nyasaye biro resou kawuono, nimar jo-Misri munenogi ok nuchak unegi kendo. Ang'eyo ka nitie gima chandi. Momiyo kata wanyalo bedo ni wapuonji wach machalo kod ma ok donjni. Samoro be kamibet piny rangowa tikoni ooyo mano be ok ja kanisawa, ok otim kaka watimoga. Gima chandino ok ine motimi kamano. Chuny nitie gima odak e chunyi mawuoyo kuomi. In to iber, Nyasaye nochweyi e kido machal kode. To mak mana ni ei sama nidongo ma Muma leroga cham moko marochre ewi dongo ka. Ne nitie rochruok moro manodonjoni e sama ne udar ka nuwuok e piny twech. Sama ne ji wuok e twech kacha, Roho mar Nyasaye kotiyo kod malaike mag polo nogolo chik kod amuri ni e seche mubiro wuok ka ubet thuolo kik uwe kata choke mag jou manosenindo chon. Bende yie udhi mondo mi ukwal gigegi mag beyo be udhigo. So, omiyo ne nitie oganda mane nowuok modhi okwelo. Ne gimayo jogo gigegi mag beyo kendo ne giringogo. Ne nitie oganda mane kunyo choke ji manotho mondo mine kik dong' e piny Misri. Chokego nokuny kendo nodhi kodgi. Ng'at Nyasaye kama ibetie, samoro ibet e piny, isetemo mondo mi isudi, isetemo mondo mi isom tich, isesomo mitieko tich to pod iongego. Gimomiyo ma timore, kamoro ne en achiel kuom joma nodong' kane kunyo choke ji manotho kacha. Samoro pod igaloriga ni in isomo to kara ikunyo choke ji manosetho. Samoro igalori imanyo tich to kara tich mitiyo en mar kunyo choke ji mane osetho e piny Misri. In idwa ting'o gig jodalau duto mondo mi idhigo. Idwa ting'o gig anyuolani duto mondo mi idhigo. Idwa ni ting' gik odi duto mondo mi idhigo. Sa ogik kare ng'at Nyasaye ma wuoyo kodi kendo minena sani mondo mi lok pachi kendo michak wuoth manyien nikech ok in kendi ema nonyisi kata manomi siem mondo mi idhi kuny choke ji kacha mondo mi idargo. Bende ok in kendi ema nomi siem kod chik mondo mi idhi kwal gik beyo mondo mi idargo. Winji, jachien tiyo kodi. To onge kama ibiro sude kapod iting'o misigo mar jachien. Onge gima ber midhi neno kapod itiyo tich Satan. Satan en ok odewo ni in ng'ama nade. Satan ok odewo ni itimo ang'o. Satan ok odewo ni somo ichopo kanye. Satan ok odewo ni in gi digri kosi iongego. Satan kia koti ng'ama chwe kati randere. Satan kia ni ng'ama lando kosi ng'ama rateng'. Satan kia mago. En gima ong'eyo ni bende inyalo tiyo na. E sama ne Nyasaye wuoyo kod Musa, ng'ise ni asewinjo ywak mag oganda Israel ka ywakna e piny Misri, kendo ywakgi osechopo e kom duong' mara ka. Omiyo koro amiyi chik Musa, dhiyo idhi gol ogandanagi duto, bende kik iwe kata ng'at achiel. Nyasaye nok owacho ni Musa dhiyo idhi yier. Ng'at Nyasaye pod in idong' e chandruok nikech irito mondo oyieri. Idong' e chandruok nikech irito mondo oluongi kod nyingi. Idong' kama idong'eno nikech gima onego itim iseweyo kendo itimo gima obalo kod dwaro mar Nyasaye. Lok pachi mondo mi ichak wuoth manyien. Lok pachi mondo mi ichak bedo ng'ama ni kare. Lok pachi mondo mi wane kaka dwaro mar Nyasaye dhi timore. Ndiko ma Nyasaye wuoyo kodwa kawacho ni e seche manogik kare ma koro jogi ne nitie e dier nam, e dier thim ka, gipo nono ka gineno nam kogingore e nyimgi. Luoro nodonjo kuomgi kendo piny nomakogi kod kibaji. To e seche gogogo mane gino timoreno, gipo nono ka jolweny bende biro e tokgi gi ng'wech. Joka nowegi mondo mi gidhiyo, to gikone ne giparo, wan ok waseng'iyo gi tich matek. Jok ma yande tiyonwa ema dhiyo kande. Ere kaka wabiro yudo jok madwa tiyonwa kendo? Joka ng'ano ma koro dwa donjo e tijni? Wan nyaka wadog wamak joka mwaduogi e twech ka. Twech ma intie ing'eyo nyathiwa. Minwa twech ma intie ing'eyo. Wuonwa twech ma intie ing'eyo. Owadwa twech ma intiere bende ing'eyo. Sa ochopo mondo mi koro in ifweny gino motweyie ma jachien omiyi mondo mi iting'ne. Jachien nyalo miyi ting' mar kong'o kendo iting'one maber sana. Ma kiyudo gimoro mathin tichomo kode kanyo tir kendo iduogo ka inono ma koro in bende emichung' kilando ni koro to onge. Jachien nyalo miyi ting' mar chode ma in iwuon ichodo ma piny rwenyi ikia ni ng'ano ma iseneno gi ng'ama podi gi ng'ama pod kendo idwa dhi i mondo mi ine. Jachien nyalo miyi ting' mar kuo mit ikwalo ma chieng' moro achiel ibiro po kikwalo lepi e tol kendo iringogo mondo idhi iusi. Winji sama Satan tiyo kodi ok ibi fwenyo ni koro ma jachien ema tiyo. To nitie sama obiro chopo ma koro Nyasaye bende neno ni koro mae ng'ata to kethruok ochomo kode kama rach. Kik ipar ni gik mitimo itimo ni in gi teko. Ang'eyo jopesa ma kawuono ng'enygi ohero timo anjawo gi nyithindo ma nyiri matindo. Miteko paro ni mano lony modonjo. Andiko mwawuoyo kuome ni leronwa e buk moro ka ni Nyasaye jwang'oga dhano to sama ineno ka Nyasaye ojwang'i tidonjo e chode. Nyi ng'ama ber kendo ji tiyo maber. Po nono kiweyo Nyasaye, sama iwe Nyasaye no to be odhi jwang'i. Kojwang'i ni tidonjo e kong'o. Ineno kaka ichalno. Ichal kamano nikech kamoro isewe Nyasaye to koro Nyasaye bende jwang'i. Jamwandu nopenjo, Wuora, ere kaka an dacham ngima mochwere ma nyaka chieng'? Yesu osomone weche mane nitie kanyo duto. Kik ikwal, luor wuoru gi meru, bed kendo ipar chieng' Sabato. Owacho ni gik mikwanonago duto aserito nyaka e tinna. Nikech jalni kamoro nodongo e ot ma ji nong'eyo wach Nyasaye, kamoro nodongo e ot ma wuon-gi ne jadolo, kamoro nodongo e anyuola manochiwo lowo mar kanisa, omiyo noparo ni bedo ni ne en nyathi Jokristo, koro en bende pinyruodh polo osingne nyalodia. Pinyruodh polo itiyone kendo jogo ma thuondi ema yude. Omiyo nyaka ibed thuon e wachni. Wek ng'iyo ni osiepena gin ng'a giri. Wek ng'iyo ni mbesena gin ng'a giri. Wek ng'iyo ni jok mwawuothogo timoga ang'o gini. Ka sa ochopo to an awuok kaka ng'at ma thuon e diergi. Takoni Ruoth war chunya an jaricho. Mondo mi achak wuoth manyien. Pinyruodh polo ok baya. Jalni ne paro ni pinyruodh polo idonje kod mwandu. Onyise ni koro kisetimo gigo duto, koro kaw mwanduni ma intiere godogo, lok gi nengo mondo ipog gi ji duto mochandore ma onge kaka ginyalo konyore. Kaw mwandugo mondo imigi ng'ato ka ng'ato gima owinjore kodgi. Kasto kisetimo mano, tiduog mondo iluwa. Noyudo ka pi wachno ne tek. Wachno ne tek ne ahinya. Omiyo nogo kibaji, chunye nochandore mowuoro ni to koro ma wach tek kaka tekni, an koro adwa timora nade? An koro adwa wuotho kachomo kure? An koro kara pinyni polo ni to koro chuno ni nyaka naweye. Ka ni nyaka kaw mwanduna mapogi eka dhi mondo ayud ngima, ngimano obedi. Emomiyo iyudo ka inyalo wuoyo kodu jok mawinja kendo jok manena sani kanyisi ni gik mineno itimo ma ok mi nying Nyasaye duong'go, mago to nyaka iwe eka iyud ngima mosiko ma nyaka chieng'. Tibiro koni ka en mar juok, mwairo dalawa kani to warruok nobedi. Ka en mar kuo mwakwaloga e gweng'wa kani ema koro jadolo leronwa ni kwaweyo eka wadonjo e pinyruodh polo to polo no mondo obedi. Be ang'eyo kama intie koro iwacho ni to en to oseneno polo. Onge wach. Sa to biro ma ibiro penji ni bende diniwinjie kane wach machal kod ma niwacho ni chieng' ma kama. To bura onge ng'at ma biro dwaro janeno kanyo nikech in iwuon in e janeno mar ngimani ni ee naneno kendo nawinjo. To koro ka sa osechopo ma koro Nyasaye ojok mondo mi otimni maber, kata jawasigu chung' e nyimi machalo nade, kata jomiriambo bi e nyimi gi weche machal nade, kata jomiganga bi kogango weche kuomi, winji ka Nyasaye osewacho ni koro chopo sa madwa resi, onge gima nyalo geng'oni kata obed nam. Nobaro ne oganda jo-Israel nam, ma jogi nowuotho e lowo motwo. Bang'e ochako chwako chuny jawasigu. Jawasigu biro lawi osiepna nikech Nyasaye chwake. Emomiyo ineno kituo to kata idhi osiptal to ok changi nikech nitie kaka Nyasaye ochwako jawasigu ei ngimani kanyo mondo mi otem mi midekre nikech osefwenyo ni kara nitie kaka in iwuon pok isetiyone e yo mowinjore. Penjo ni mar ni nade no bende awinjo. Gimomiyo awacho ni pok itiyo ne Nyasaye e yo mowinjore en niya, sama isetiyo tiji mitieko, Nyasaye wacho ni yie mondo mi itema kod chiwo. Chiwo ni itero kanye? Sama iseyudo mwandu bang' tiyo tich matek e piny mamwalo ka, chiwo ni itero kama chal nade? Dhano manyo ajuoke pinyni kendo ginyiewo gigegi, giuso dhogegi, giuso mwandugi mondo mi giting' ka gitero ka ajuoke. To gi mondo anyisie, ajuoga en ng'at ma jamiriambo. Ajuoga en ng'at ma jamiluma. Ma emomiyo obiro ori mondo iterne diel mawuotho kod tiende diel mangima. Samoro ibiro nyisi diel marateng' ibiro ting'o kitero to bas en to dhi miyi pien mar diendno kod gik moko mowang' chonge mag diendno koro mago lokre buru. Ng'at Nyasaye, ang'o momiyo ikawo gimotho mondo orit ngimani to in ingima? Gimosetho ok nyal riti. Kata obed mana simba to osenege ma koro nindo piny, ikawe miyien ma gimithenogo wiyi, ok obiro riti nikech osetho tayari. Kata dibed mana gi ng'ielo motho marabora fut mang'eny, to osenege koro ok en gima ngima kendo, ma en ma koro iwuotho kinale kuomi. Ndiyo ibiro buogo ji nikech iwuoro gima timi, to gino owuon to ok biro riti. Many gima nyalo riti. Ma en warruok makende manobiro ne ji duto e bwo piny mangima. Jogo manoyie noyudo resruok kuome. Kristo wuoyo kowacho niya, An e achung' e dhoot, aduong'o. Ng'ato ang'ata mabiro winjo dwonda mitayo yawona, anachiem kode to en bende enochiem koda. Omiyo kawuono ng'at Nyasaye, ka ochopo seche machalo kod ma, akwayi mondo mi ibed ng'at man gi chir, mondo mi ka Kristo koro duong'o ni dhoot, mondo mi ka Kristo koro chopo kare, mondo mi ka wach Nyasaye osesudoni machiegni, mondo mi oresi kendo goli oko, mondo mi iyud wach, ing'eyo maber gino machandi. Tuo machandi no ing'eyo, paro machandi bende ing'eyo, gik miongego midwaro bende ing'eyo. Sa ochopo mondo mi koro ikaw chir, kaw thuon, dhir jowasigu, osiepenigo, kik ng'ato geng'i e konyruok midhi yudo. Ma e sa. Kiseyango gino machandi, kiseyango gino maluwi, kiseyango gino mageng'oni, Kiseyango gino marani, kiseyango gino momiyo idok chien, iseyango gimomiyo sudo tami, sa ochopo mondo mi koro wachom Nyasaye. Osebiro mondo oreswa. Osebiro mondo mi ogonywa. Osebiro mondo mi omiwa thuolo machielo. Walamuru Nyasaye. Wuoro maler, Nyasaye manyalo gik moko duto. Goni erokamano nikech ber gi ng'wono misetimo. Kamano ni kuom winjo puonjwa e odiechieng' ma kawuononi kendo kuom chopo ne jogi kuonde ma gintie. Goni erokamano nikech ngima misemiyogi nyaka sani. Ting'gi malo Kristo kuom jogo matuo rie badi mar chang kanyo kendo ichanggi. Jogo manie dwar Jehova Nyasachwa konyri kodgi mondo omi giyuti. Wuoro maler ing'eyo kaka piny chalo e thuolo machal kod ma sani. Tuoche ohonre e bwo piny ka mobiro gi yembe mok wang'e korgi. To kuom Roho mari maler isingo ni jogo mogeno kuomi tibiro reso. Mana ka wating'o wang'wa malo kendo warango Wuod Yesu Kristo e msalaba, to wabiro yudo konyruok mosiko manyaka chieng'. Konyri kodwa kawuono, konyri kodwa kiny, konyri kodwa ndalo duto. E nying Yesu wakwayi. Amen. Nyinga en Pastor Morris Otieno mar CCA Dala Hera e bade ma Nyamasaria. Ponono ionge kama ileme tine alwora mar Kisumu, wayudre Nyamasaria machiegni gi Wells Petrol Station, yo mochomo Pendeza Weavers. Kichopo kanyo ibiro yudo kanisa ni kanyo. Pod wagere to machiegni ni wabiro yawe. Po nono in mabor to diher mondo mi watudre kodi e yor simu mondo wapuonjre kata walam Nyasaye. Namba na en 0734 34 23 19 07 34 34 23 19. Nyaka chop warom kendo, Nyasaye mondo ogwedhu. Erokamano.